ni okabidhi kendo matut ahinya nikech wasesase. Okay. To gima duong' ahinya en ni oganda bere kanyakla joma go kura. Seche ma idwa diero ng'ama idwa dhi gone kura. Nyaka to wang'e no kwago kura kaluwore koda mbi mar loch mar teko mane ng'ato biro godo kata mar lweny mane ng'ato biro godo. Nikech iwinjo kaka ne odhiambo temo kele mar kaka josiasa gi thoth gi medo dwaro mondo mi ng'at mane ni en rwath. To sama ang' ibiro yiero ng'ato ni en rwath nikech samoro nitie kaka onyalo wuoyo motegno ahinya molo ng'ama chielo. Samoro kit tije to ok nyal romore gi mowacho. Koro nyaka to wago kogno maber mondo mi kwa biro yiero to kwa yier nikech jogi samoro norade pap ma ng'ato mino bad gi moturo kata samoro ng'ato bar gi ngum to ng'ama chielo block to ni ng'ache ma kore yiero. Koro wang'i yiero jotelo gi kaluwore kod nyalo margi mar tich. Erokamano. Odhiambo ka watieko wachni. Protocol en gima very important.